CPA Ogutu kapok abiro ira Dr. Miskelo kinyima kawuono. CPA Ogutu in kaka jalony weche mag uchumi wantiere gode pachokae. Ka wang'iyo kaka migao ma ochung' ne weche go mag omenda otimo poka ne sectors mopogore opogore pachokae. Iyudo ni nitiere sectors moko ma omiyo omenda mabet ng'eny ahinya kipimo kata kod omenda mokalo. To wang'iyo ka sector mano mar thieth e pachokae. Wanyalo wacho ni oyudo mana medruok mano mar atamalo achiel kende ma en omenda maderoma gimoro milion 0.7 kipimo koda mano medruok mowinjo bedi omenda moket tenge ne sekta mar thieth e bajet mar hik omenda mar 2025 2026 bende biro bedo kokonyo adiera tieko achiedh nade mopogore opogore mosebedo kwanene sekta mar thieth e hik omenda ni. Wang'eyo ni wasebedo kod wechego mag nok mag gige thieth e suptende, ng'anyo mag lakteche mosebedo kwaneno kinde ka kinde bende. Erokamano ahinya Joyce. En adieri makende ni manyonge mimiyo sekta mar health e Kenya ka tin kabisa. Nitie Abuja Declaration mawacho ni health sector mar thieth ni owinjo mi percentage uluongo ni atamalo 15 ewi 100. To kwa goyo kwan momigi sani ok gi kata atamalo 5. Nyiso ni sekta no ok oyudo migao mowinjo oromgi mar konyo Kenya ka. Kata king'iyo joma thiedho jotuo sani e Kenya, jomondiki tin moloyo. The ratio mowinjo bed ni recommended wan mabor godo nyowuoyo. Ma kaka jatwak wadwa ne wacho, jomowinjo ndiki gi jo UHC gi owinjo ndiki. Ndiko gi owinjo bed ni cause improvement. Dhi medo improvement in health sector in that ni jomithiedho jowa koro nyalo yudo thieth mabet ber ka jogi omedi. Tadieri makende ni pok mar health sector ka based on budget manitiere owinjo migi bilion chiegni 600 to sani omigi slightly matin na bilion 200. Koro tin to kendo kaluwore gi dona kaka ineno aneno ka one of the person owuoche USA osebedo ka konyo Kenya ahinya yore mag thieth machalo tuo mag ayaki gine gi tuoche mopogore opogore. To ka pesa magichiwo ni magichiwo mok nyalo medi to ok ber ahinya ne economy mar Kenya, the citizens. Iso ne yo mar thieth mar jopiny ok dhi timore yo makare. Erokamano.